kata ngadi nikech ilere makara nya dongi thuolo madakika boro kende tanya damia Walter kachalo koda ka Jane mondo mi okonwa community grounds gi kama gintiere rango gi machal nade nyakora moja ngana dongi county ma Kisumu alwora ma Nyalenda nanga ndara michomo kidhi ko Dunga Beach kendo de school mano man nanga mabende asome pauno oganda ne biro goche inter schools ni goka ntie pap bene ma Jolumino primary school ntie pap ma Panpiri angeni jenda wana wa Panpaya Panpiri primary school ntie ge pap mano be chalo mana baba dogo onge lum osagoye dhula kamano pap mananga ne nigi lum ni sano medre ma chalo gi matogo bende koro donge iye en togo kambi mar loso pi mano biro bathe kanyo no moya opi modonje pap masani nyithindo ok nyal tugo kar kanyo jotugo ne ntiere kar kanyo Samdo Moses Samea kin joma moko mantiere kar kanyo mane bedo ka gocho tinende kite mane ji bete kanyo ka jinano bol gionge nikech onge gima dine kanyo ge bol mane ko kata goal post kano se pudh temo gol community odong monge pap nyithindo gigocho ga kure kine magintiere magi moko kuom pe monego beni rango mana kaka Ringo wacho ni orang kaka itimo gi bende counties mopogore opogore ting mo antiere godo generally achako kodi sani atielo ni pewe ma kamagi lal talanta monego beni wuok kar kanyo donje tije mamoko ok owach ni pur rach to gilokre nena ngane go bolo koro okoyudo ground monya goche odhi puro ngani nyalo gele uchumi mar piny kokalo through adhula mareni pewe ma kamagi bende sera dogo kama intiere pewe ma kamagi sera dogo kaka kahawa kanyo wan gi pap kanyo ma NA station kuma gare kalo so ne yudo ka jine wo kwan gi geto kanyo milongo ni Soweto jine nyalo wakata Githurai to biro tugo kae to kanyo sani yudo ka opure matene ni ji ok nyal tugo kae wan gi pau kama Githurai mane wacho no ji tugo kanyo neno ka en ga na open ji tugo kanyo mago kanyalo bedo uplifted nikech kacha ni gati several events matimre kacha kidhi skunde within wan gi mahiga nigi ground mabera neno ka kahawa ni gati tuk jodongo magi tugo ga most of the weekends kata the other time Gor Mahia youth no biro kanyo gibiro nyaka mahiga en ma school lakini ko bedo uplifted onyalo konyo kidhi county ma Siaya ji ohero mpira tinyalo yudo kaka wan gi Sigana wan gi pap ma Sigana kanyo Sigana na paro ni obeko nyalo bedo uplifted ber Ng'ia is a big pitch ma most of the games itugo kanyo kata yudo ka other teams wan gi nyaka Montana All Stars ntiesa magitugo kanyo Agoro Yombe nigi pap aparo ni magi pawe makata ka county government ong'e motemo uplift gi ginyalo konyo Siaya Stadium no ger kacha ang'o mamono mondo tieke mondo bed a good standard makata other tournaments inyalo kel kacha waonge kanopi wamanyo kanopi to ok ni government ok nyal tiyo aparo ni James Orengo it's high time mondo be ong'iane talanta mane Siaya kanyo oneka konyalo loso nwa pitches and several events matimre jama maja piki ponki aneno ga December ko biro to whole tournaments all tournaments it's okay but ong'iane kaka pitch gi be nyalo bedo upgraded mondo nyithindo matugo kaegi gi enjoy tugo e community margi mondo wa bring more talents nikech neno ka adhula sani konyo ji ng'amo ok nyal somo lakini onyalo tugo konye gi yudo ka joma kata riemba piko gi pap magweng an kane dalo kinyal yuda weekends wan Sigana waneno ball wan pap nyadiel kuno wan gi grounds man kuno maji tuge koro mago ka bedo uplifted to mondo wayud kaka wanyalo raise the standards mag sports erokamano ahinya Walter